Erokamano nyikora moga Joan kaka bende asemedo kar singo nu kanyo ni chenro ma bende opogore biro ni kanyo kokalo chenro ni mar AJ Media kata bende nyakalondo motele piny luo to mamoko luwo. Kawuono ni endi wakelo nu chenro manyien iluongo ni Dak Achana. Ma bende ageno ni biro kelo ni kanyo ni puonj maberie mokalo kotenore kanyo ni gi ngima weki mag wakeny ma pod tin ma samoro pod kier kanyo endi e keny. Nyadendi ma bende timo limbo ka endi AJ Media abiro mana miye kinde mondo fulno ni ento en ng'awa kanyo endi gi nyinge to nyakanye. Erokamano AJ kata ne jawinjo mara man kodu ka iluongo ni Doro Nyanya Kach kata kihero The Dose Girl. Erokamano ahinya The Dose Girl kata bende Doro Nyanya Kach kaka isewinjo no endi okawa kinde mang'eny ahinya mondo bende amanyi akeli AJ Media ka endi puonjri go oganda kotenore kanyo endi gi dak mag udi ma bende wamiyo nyinge ni Dak Achana. En ang'o ma bende ikono odiochieng' ma kawuono e chiro ni endi mar Dak Achana? Erokamano nikech odiochieng' ma kawuono agombo mondo ung'e kaka dak mag nyidendi matindo kata keny osebedo ka kethore nikech iyudo ka gik moko matindo tindo osemiyo ute mang'eny kethore, miyo ji mang'eny oseluoro donjo e keny. Ji mang'eny oseluoro donjo e keny nikech nitiere gik moko matindo tindo maketho keny kata maketho dak ne jogo eki modak masani, moloyo to ne bende rowere ma pod tindo ahinya. Mano endi e thoro mar wach kawuono ni endi. Ka wachako achaka mapiyo mondo bende waket jogi ong'e gigi eki achiel kachiel, ang'o minyalo wacho ni samoro kelo kethruok e wechego eki mag keny mod ji odak ji ariyo? Gik makelo shida kata keny kuma ji nitiere, iyudo ka gik machalo kaka simu ginigi, iyudo ka ji samoro ng'ama dichuo kodak gi dhako, tiyudo ka dhako dwaro ni mondo ka dichuo donjo to gimoro nokwong timo en mana mulo simu cha. Iyudo ka samoro en ng'ama samoro ng'ere ma tije motimo ng'enyne dhi mana e simu. Nyidendi mang'eny samoro manye e yor mar simu. Luwe simu kaendi. Kamano. Koro iyudo ka ng'ato koyudo message kata ni nyadendi moro e dware to miyo koro ochwanyore to mang'a mogochoni ni. Koro iyudo ka gino eko dhi e speed moro mamalo bachop kuma koro unyalo chwanyoru ma ok udak e yo maber. Nyiso ni temo wacho ni lony manyasani endi mar ong'we yamo samoro osekelo kanyo endi kata osetimo gimiluongo gi dho kisungu ni o play big part mag ketho keny masani endi kaluwore ni samoro abiro e ot to nyadendi madak godo dwa ni mondo ong'e nang'o ginigo eki ng'a gini maloso godo. Maendi osemiyo keny mang'eny opodho. Kamano, mano osemiyo keny mang'eny okethre. Iyudo kata ka dichuo samoro ka idonjo e ot to dwa ng'iyo ni jomage mogochoni to mano ng'ano magochoni. Koro miyo gino osebedo ka ketho keny mang'eny. Koro chiwo anena solution ne wach ma kamaendi. Jomodak e ot ji ariyo kata kaka rombe ni gitimo e kindgi gi weche mag simu. Rombe nang'iyo simbe jaoda koso jaoda rombe ni ng'iyo simba koso kaka rombe ni watimo? An ok ane ka oromore mondo irang simu mar jaodi nikech en adier ma ng'ama nukawurugo kuheroru ma ng'ama eri ema kendi baketi e ot. Koro sama oseketi e ot nyiso ni en ng'ama ogeni. Koro ok ane tiende ni mondo ikaw simu pod koro kida rangore gi simu, tiende ni chalo in bende ok itrust ng'ama idakgo, nitie gimimanyo mondo iyud wach. Koro mondo ibed kod kwe gima chalo kaka simu werega weya, yani werega uru ma kata in ng'ama dichuo were kod simb jaodi bende were kod simbi mondo ulos kenyu obed maber, gik matindo tindo mondo koro kik bed e keny maru. Erokamano Nyadoro. Gimoro chanda kaendi, sama wakendore pod wan in miya hatambe an pod koka donjo e weche eki mag hera. Iyudo ka bende weche mag hera opot ahinya. Kinde moro neno kinde moro chien kanyo endi, jomoko nokendore ji ariyo ma simu achiel ne giuso koro gitiyo gi simu achiel. Tiyudo ka maendi samoro kelo thagruok nikech ka ng'ato oketo lainde kata oriwo lainde e simu achiel, tiyudo ka joma gochoni yudo ka jaodi ema mako simu. Kigochona jaoda mama, kagochoni jaodi ema mako simu. Maendi seche moko osemiyo samoro wakier ahinya e wechego eki mag keny. To seche mwachako hera kata seche mwachako weche mag dak, tiyudo ka weche makamagi timore. To kawasedak aming'a, tiyudo ka seche moko koro opogore paro e weche mag simu. Ema miyo ng'ato wacho ni achich kodi e wechego eki mag simu. Ere kaka nyalo konyo jogi eki seche mwakendore cha oromo wayie ng'ato mulo simba koso kata pok wakendore to weche mag simu rombe ni wabedo mari to mara. Erokamano Ajwang' Junior. Ok apar ka
mano en gima owinjore onego bed ni ng'ato timo kata ka sama uchako hera. En adier ni gimo hera sama chakore to poto kendo mit kabisa. En kada pime kaka nanga sama inyiewo nanga manyien oberni nikech ka wuoth moro owuok idwa ni misiki tim nade isiki irwake mondo idhi kode wuoth. Bang'e to duogo jogi we kendo ichako manyo machielo. Koro ok ane tiende mondo ka uchako hera to simu mondo uriw nularo simu kata nuriwo simu. Ok en gimoro maber nikech en adier ni mbele nyalo bedo matek. Ng'iya uru kaka nuseng'iyo cha. Kamano. Erokamano ahinya. Mano endi en Doro Nyanya Kach kaendi medo mana leronwa matin kuom wechego eki mag dak motenore gi jogo eki mabende nie keny kaachiel. Wang'iyo kaendi gigo eki masamo nyalo miyo keny podho Dorothy. Ageno ni mano e topic ma kawuono kendo mano en thoro mar wach mane jawinjo osebedo godo piny mondo winji. Iyudo ka sama bende wasekendore kata bende sama wadak chande, jomoko wachoga niya, joma chuo ema wuotho oko mang'eny, joma mine ema wuotho oko mang'eny. Ere kaka inyalo wacho ne jogi eki nikech samoro penjo kata penjo osebedo ka penjore oko kaendi ni an ing'e ni ang'ama dichuo nyaka wuotho oko nikech ang'ama dichuo nyalo bedo jadoho. To ka wang' dhako oseneno kamaendi to bende en onyalo chako wacho ni jaoda timo kamaendi. In iwacho ang'o? Gini en ga adier ni samoro nitie ng'ama wuotho oko, so en mana ka udak maber to bende wuotho mag oko ok nyal bedo kanyo. Korka wuotho mar oko ni luwore gi kaka udak kod ng'at midak gi odi. Luwore kaka udak. Luwore kaka udak e odu ka nikech ibiro yudo ni mondo ng'ato wuog oko nitie achiel ariyo adek momiyo wuok ne oko. To kuom ng'ama dichuo en gima anyalo wacho ni gino yine gi medo dhako. Onyalo dhi oko manyo samoro manyo ng'etne mar ariyo in ka mokwongo. Koro kapar ka in ng'ama dhako chiko yieni mar timo mae mondo ipiem kode e yo moro. Kamano. Nyiso niya dichuo samoro nigi ratiro kata mowuok kuom ndiko mondo bende owuog okel kata dhako mar ariyo. To koro joma mine gi dikonygi nang'o? Nikech samoro ndiko ok oyienegi mondo gitim kamano. Gima miyo mon bende chopo ga kuma wuok oko. Gima miyo mon chopo kuma wuok oko en koro jaduong' modak goni. Nikech koro ok oluwo yo maratiro mar kelo nyadendi machielo mondo gikonyre gi nyawadgi moweyo. Mokwongo mancho kwongo kani. Kamano. Koro ibiro yudo ka nitiere pichni moko kata timbe moko motimo mamiyo jaode mane otni onge kod kwe nikech en adier ni sama era dok piny to kata in ng'ama chielo iwinjo ka ok in maber. Koro biro miyo in ng'ama chielo iwuog oko mondo ibidi many ang'ono idhi many hera ma itimo gima koro ok owinjore. Kamano. Koro aparo ni onego bed ni kin ng'ama dichuo kata ka idwaro medo dhako kata ka idwaro timo kata ka idwaro yudo ng'ama chielo ber mondo ibed piny kod jaodi tikete e ler. Kidwaro medo dhako aluonga jaoda ang'isa ni okeka nyar mara adhani mondo amede dhako. Moloyo timo timbe moko ma wang' ng'ise ni jago ni endi chalo gima bende okwako kocha chande. Mane kaka parno winjore onego tim. En adier ni dhako to ok ohero nyieke. Ibiro nyise to biro donjo ne malit. To adier ma biro dong' ni inyise pachi kaka idwaro ni mondo itim. Mano no ka biro miyo kata ka wach ni an Doro to abiro feel ni gine lit lakini gima ng'e adier ni kawuono jaduong' onindo kang'ane. Kata koro chani ting'e maber ni kang'ane to timre nade? Moninde. Moloyo koko nyisi ing'e ni chunyi biro paro to koro kawuono ni to nindo kanye. Koro gika ilago miyo shida bedo mang'eny. Koro in ng'ama dhako chako bedo gi paro mang'eny miyo donje gik moko winjore mondo ikendiko. Kamano. Amoro ahinya kanyo gi dwoko mari kanyo Doro Nyargo Toi ma bende osemolo kaendi e jai mide mondo ago mbaka kaachiel. Gimoro chanda kaendi Doro. Kamano. Wadak e keny. Tiyudo ka nakendo nyadendi endi ma ok ang'iyo ni to nochal nade. Sombe nogik kanye. Era nobiro e kindwa ma kende. Bang' kasedak kode kuom higni moko eka sana nyalo neno fupe eka nyalo yanya gi nying jodalagi. Tim makama ni timore moloyo te piny luo. Mara Iran ka jodalau ayany biro ga kanye kaendi nikech sama kinde to gini mana kaeri. To kaka asedak kodi ma bende samoro weche moko wuok mar ariyo to wachako adini wach manade ayany moko wuok. Ang'o minyalo wache wach makama ni kata bende ang'o minyalo ng'iso jopiny nikech tim nyindi dhi mbele moloyo te piny luo. Iwinjo ka iwacho ni ayany nitie moloyo samoro nyalo riwo nyaka min nyako e weche mag ayany gima chal kama. To nukendoru king'e nyako ni samoro ne ok odhi sikul. Kusonyuolo kod nyithindo eka koro itwang' matin miyo wacho gima kama.
Kanyalo duoko mano, okay, mana gima wacho chien ni law sama inyiewo ka pod onyien. Ting'eyo ni oberni kabisa. Koro ing'eni kaka imedo rwake to jogi. Gimomiyo lawni dhi jogi en mae, nikech ok irite maber. Koro ino sama in kod ng'ato kata ka in jaodi, onego bed ni uheroru to rito herau. Mondo kik gimoro machalo achaya moro bede mamiyo ng'ato biro wacho ni weche moko winjore. Nikech ok en gima ber ka ng'ato sama nokawi ka nong'e maber nokisomo. Koro koro dwa ng'isi niya nokisomo. Ok apar ka mano gima ng'ato wacho ga kowuok e chunye. Sama ji ochwanyore to ng'ato nyalo nyisi gimoro amora. To ok apar ka odwaro ni nong'isi ni gino ok more. Ng'isi samoro ma timore kuom chwanyruok kata ich wang'. Kamano. Nikech bed ni mano timore ka ok odwari, tan gadier ni onyalo riembi. To konyisi to pod oweyi, nyiso no heri ich wang' emomiyo wacho macha. Ng'iso niya ong'isa kuom ich wang' samoro hera lakini samoro ich wang' omiyo wacho wach makamacha chande. Kamano. Erokamano ahinya. Chenro pod en mar kaendi dakachana matayi pod en Adwang' Junior kata bende kidoro nyaka kaendi. Penjo pod ng'eny kendo bende ageno ni doro biro miyo dwoko kaendi kuom weche go bende samoro timore kanyo endi keny ma bende wantiere kawuono ni endi. Rowere pod tindo sani donjo e keny. Moloyo to ne wakeyni matindo. Odhi e keny nikech wuoyino samoro nigi pesa moro. Odhi e keny samoro nikech wuoyino ogero ot moro maber. Odhi e keny nikech samoro wuoyino endi riembo gari moro. To wang' ka wang' osedonjo e keny chande to ok onyal dak nikech nodhi nikech gimoro. Ng'iso ni dhok Kisumu wacho niya nodhi with the expectation mondo nitie gima ne tere kanyo endi. Adhani wuog nyiri ma kamagi eki mondo iwuog chuo ma kamagi nikech sani ka nyaka chuo nitiere ma bende oketi ni nyalo miye gimoro gi ng'ama nyako to gidagi. Ang'o minyalo ng'iso joma tindo gi eki? Okay, gima anyalo ng'iso nyiri matindo kata mana yawuoyi matindo madwa donjo e keny. Samiromo gi ng'ato mihero, obed ni ihere kaka ineneno. Kik ibed kata in ng'ama dichuo ni mondo idhi kwa kata yaya gari moro, ni mondo ibi lomb go nyadendi moro ni mondo donjo e keny mari. Nikech iparo ni koro kibiro ne gi tiendi, tineno ni klase ni malo. Aparo ni gima miyo ga ng'ato dhi kata no omany kata mtoka moro. Ono ni kadwa sero kata kinyi klase oewa. Koro chuno dhi omany gari nikech ong'e ni klasa kinyi en mtoka mondo ko yud koro wake keny mare. Beda in mondo imany ng'ama idhi dakgo nikech keny ma ng'ama idhi dak godo. Nikech koro samoro dhi fwenyo ni mtoka ni onge to kenyu dhi kethore. Koro aparo ni ka in dichuo madwaro nyako, beda kaka in mondo iyud ng'ama kisungu wacho the right person minyalo bet go nikech dak to koro ma ng'ama ubet go nyaka chieng' thoe mapogu kode. To ka in nyadendi bende ma pod dwa rango gik mang'eny, bende king'eyo ni kidonjo e keny cha tibro koso gik mineno idwaro gi makoro iwuondi godo sani gi. To bang'e kucho gidhi bedo maonge. Koro dhi wuondi dhi miyi chandri gi ng'ama nyoche ihero nikech pesa cha. Nikech in koro ichalo ng'ama donjo nikech gik mineno ka mitimo nade emomiyo ihere. Koro kwadonjo e keny dwani kidonjo tidonjo nikech hera, ok idonjo nikech gik mineno. Nikech wach keny pek ma kionge kod hera e chunyi to ok inyal dak e keny. Ni kaonge gi hera mowuok e chunya to ok inyal dak e keny. Kang'iyo mana gik mineno to ok inyal. Kang'iyo mana gari mineno, kang'iyo kata ot migero, kang'iyo lewni mirwako, to samoro keny nyalo baya oko. Nyalo bayi oko nikech e keny kae wawacho ga ni en mlima, en gimi idho mos itwenyo. Samoro iwinjo ko pek, samoro idwani ridri, samoro idwani ochalo wat Nyasaye. Koro dwaro ni ibed kod hera e chunyi ma kata kido ka ng'ati kata ng'at midak go otimoni makosa moro. Hera cha biro miyo iweyone. Hera mane chunyi. Hera mane chunyi cha. To ka nidonjo nikech ok ihere to gimoro achiel kende matis kotimoni to miyo ibiro chako bayo weche mang'eny tibukri wuok e keny cha. Kasto keny cha kethore. Koro nego bed ni bedo kod hera moromo ne ng'at midhi dak go e keny mari. Kamano. Erokamano ahinya jawinjo na iwinjo kaka bende duoko ni kaendi duoko ma samoro kata samoro ng'isa na Adwang' Junior orombe ni timo kamano endi kinde duto te kanyo endi jawinjo na mano endi en nyako man gi lony mararieya weche go kimage keny iluongo ni Doro Nyaragotoi Nyanyakach Dianga. Penjo machielo kata bende agombo ni mondo aketie kacha chande. Asekendo, atiyo, ng'ama nyako bende tiyo. Ere koro meni wa share gik magot kaendi. Yudo ka samoro nyako chande en okawo pesa no to dalagi nyathi samoro ni nyathi ok ochul ne fee wacho ni mago mag nyathi. Oto ok ochul mago mag dichuo. Ok suk wiye dhako timo ma dichuo timo ma mi pesa mar suko wiye. Kasto yudo wacho ni pesa mar dichuo en marwa. To mar dhako en mare. Ang'o nyalo wacho wachni?
An aparo ni kwatie ot kata kutie ot in dhako kod dichuo ma odak kumoro achiel. Yeah. To dhako tiyo diche uyuto marom. Gima ok ing'isa ni yuto chal nade. Dhako yuto ne ni malo koso dichuo ma yuto ne ni malo. Owach ni giyuto marom giduto te. O giyuto marom. Okay, an aparo ni ng'ama dichuo kidwaro mondo idag e keny mari kod kwe, ng'ama dichuo ong'eyo gik monego bed notimo ne ng'ama dhako. Tineno ong'eyo responsibility mage monego bed notime ot. Ka in ng'ama dichuo in tima responsibility mari, yani tima gik mowinjore itim kaka ng'ama dichuo ne chiegi. Wek ng'iyo ni chiegi ni en otimo ang'o. To dhako bende man gi pesa kata matiyo manyalo advice mane keny. Sama in e odi ing'eyo kaka jaodi samoro bet ga, ing'eyo pek ma samoro kale. Kamano. Onego bed ni ineno kendi ni inyalo donjo nang'o, inyalo konye nang'o nikech mae ng'ama ni hera. Umena uwe wach hera cha. Hera mamiyo ng'ato timo gima owinjore. Ma ok ochune. Nikech en adier ni dichuo to ok nyal dhawo gi dhako ni pesa ni onego bed ni timo magima. Mano dhi ketho kencha nikech mamacha ok bi yiene. Koro aparo ni ka in ng'ama dichuo to ber mana ka in itimo mana gik mowinjore time odi. Ing'e maber ni onego pes stima mi jaoda. In tima mari. To dhako ma chiegi onego bed ni okini adiera kawuono wuon junior ni to nigi pek moro. Wadhi agol pesa na mondo wakony go ka. Ot ka ji konyore. Ka Nyasaye omi kaka inya konyo wadu. Tukonyoru akonya. Erokamano ahinya jawinjo maga, ka indi kamano gi duoko mar penjo mari moloyo to weche go mag dak mag keny manyasani endi kata en Ajwang Junior ka indi kachiel bende gi Doro. Penjo mabende samoro osechando oganda ka indi Doro en ni bende akendo, kuom ranyisi akendo Nyaradwen nyar SDA tana leme kanisa mar Catholic. Agolo dala gi kae no ng'iye chike go mag adwen akel dala wa kaendi. Ma indi osemiyo samoro keny moko kethore nikech luwore wach mar lamo. An odwa leme Catholic, an odwa leme SDA, an odwa leme Catholic. Ma samoro yudo ka ng'ato achiel lemo yore, ng'ama achiel lemo yore. Ere koro meri joge timo mondo samoro gileme gimodho sok achiel mondo bende gibed gi duong' ma Nyasaye. Mano ka nyalo duoki Ajwang Junior. Aparo ni sani ka iwuok idhi tedo ng'ama miyo, iwuok kani dala ukileme roho tidhi yudo kata ka ndugu ni leme e Catholic. Ma en winjruok maru un ji ariyo nikech adiere yot ok ber ka uriwo kanisa. Aseneno ka kelo gino kelo pek mang'eny moloyo sama ng'ato nindo. Pek bedo ga nikech koro yudo ka gimiluongo na arita minini chano ni jo kanisa ruore e dala. Koro giketho program mar dala ni. Mar liel chano. Yes, koro ineno ka jomoko nitie jo disco bing'e apar nitie ga. Koro yudo ka dala ochacho, jo thum dwaro koni, jo Catholic dwaro nogoye koni, jo adwen be nogoye koni. Koro ineno ka gini ok kaso koro gilaro nyaka ik be. Iwinjo ma chiega otho jo kanisa miro no ike ng'ata bende ni an nalemo kae jogi manyaka nyaka ike. Koro anno ni ber ka ubedo piny tiwinjori to chutho ber ka in dhako kidhi tedo kor gi ng'ato kanisa mido ka gileme no ber mondo ileme. Wawe ama koru cha samidhi dala uko cha donje mar jonyuol ni cha ka dok dalawa Tidhi lem ma jonyuolu cha mondo chieng' moro bende janyuol ni koponi owinjo ni shida moro iyudo to jo kanisa nyalo miye support ni nyari waseneno kalemo kae to in koro kaka in kod jaodi koni leme kanisa kumitede ni mondo ka pek moro nitie jo kanisa nyalo donje, jo kanisa gi wuon odu yani tiende ni danu nyalo donje mondo giriwre gitim nade gikonyi moloyo kanisa ni dala. Kamano mano osemiyo samoro keny moko podho nikech iyudo ka ywaruok bedo ni wadhi e Catholic wadhi e SDA magi duogo wach ni ane kaka kamano wach keny ni wach manade okethre nikech mano ok onego bed kamano. Ok apar kamano onego bed kamano nikech ok apar ka kwadonjo kwaherore e keny to wach kanisa onego bed ni kethowa nikech kanisa ni onge kaka odonjo gi hera marwa. Ma en mana winjruok marwa kodi. Kamano. Erokamano ahinya kanyo endi. Weche mag mon mag plot, weche mag mon mag kor gwenge oseketho keny. In nyadendi ma bende osemolo kanyo endi mondo odhi otedi e gweng' moro. Ere koro ombe nodak gi jogo eki moyudo kanyo nikech iyudo ka odhi kanyo to wang' miyo moro wang' lidho to golne mbaka ni ing'ene ng'ani mon osewe ka auchiel ni dhako mar abiriyo to mano kowinjo to golo oko e chunye kata nyalo weyo weche mag keny. Ang'o moromo tim ka en e dak mare? Oromo winjo weche jomoko koso oromo tim nang'o? Okay, ka dok chien matin aparo ni onego bed ni ka in ng'ama iromo kod nyadendi midwaro kawo mondo onigo de keny. Yang ne dhako kaka in. Nyise ni nyawegi an akawi koro dhako mar adek. Mon ariyo asetemo dako to timo nade? Otamore. Kata an minani jaoda nosenindo. Yangri bede thuolo. Tiwach nikech ma ng'ama koro idwa dakgo mondo ng'eyi ma kata ka koro itere dala kata to ng'ato biro negi weche manono.
to already ibro yudo niya magi gik manisenyise. Oseng'e adier. Oseng'e adier ma mago gik mok chande. To ne in dhako monyuom ok apar ka kidhi dala kor gitu nego beni koro ichako wuotho helu kimanyo joma onego beni ng'iyogo. Bed ng'ama timo gigege. Bed ng'ama timo gige ma kata kapo ni ng'ato biro to duoke mana gimo penjino. Kik ibed ng'at moro ma idwa donjo go mbaka jaodi e gweng ni koro ni ng'ane no bet kana de chon. No benen ga ginyiri kia ng'ango. Mano kibiro dak, ibiro ng'eyo joma no kalo go chon kapok okendi. Bede odi, rit odi weche mang'eny werigo. Go mbaka mang'eny gi mon mimanyo go koni koni madwa kethige odi, mano kidwa loso odi. Erokamano ahinya kuom duoko ma bende nigi rieko ahinya e iye kanyo endi. Wadok kuom chuo. Wadok kuom chuo kendo ma ipenjore ni nyisna chuo gieki. Nitiere chuo moko ma okendo moter dala, oduogo ka pango tiyo. To kawo nyako moro muwuondi ni pok okendo. Koro yorok chieng' moro bedo, chieng' ma koro gidhi dala. Eko fwenyo ka dhako moro nitie dala. Mano gima osetimore kendo samoro miyo keny mang'eny kethore. Ang'o minyalo nyiso chuo go eki ma bende samoro ok oromo gi keny margi, ma bende samoro pod gimanyo moko mondo giketi, giket ayanga, gimanyo mondo gipandi. Mana paro ni chal kod penjo moro mi penje ka, mano chalo ng'ama dwa medo dhako to ok oyango ne dhako mowe dala cha ni odwa medo dhako. Kamano. Sami dwa medo dhako beda jaratiro, iseyango ida bedo jado aparo ni en ng'ama onego bed ni en ng'ama onyalo. Kamano. Iyanga yanga gik moko ni nyiso jaodi man dala cha to kata nyadini mida medo ni. Iyango, luoro osebedo kuom joma chuo. Samo dwa bedo gi nyadendi moro, oneno ni konyise ni en kama to ni nyadendi dhi weye. Iwinjo. Koro ok apar ka mano luoro monego bed ni bete kindi. Ka paro ni ng'ano dhi weye to tiende ni ok en ng'ama nyalo dak kodi. Kamano. Nikech dak ka to nitie gik mang'eny manyalo miyo ng'ato timo nade? Weye. Koro ok ane ka tiende nyalo kawo nyadendi moro tiwuonde kata kapango. Kaka koro buore koni iwuonde to moro tiweyo dala. En picha marach kabisa nikech sama gini biro yangore e lela to keny ni gikethore. Nyalo kelo kata tho. Dikelo kata tho. Kamano. Erokamano ahinya kanyo ni Doro. An gi penjo mathoth ahinya, ibiro mana bedo thuolo mondo imed lero ne oganda luo gik eki matimore ka luo kaachiel bende gi boma kaendi. Asekendo kendo bende atero dhako dala. Chenro pod en mar dak achana, mapuonjo kaka nyalo dak kanyo endi. Asekendo kendo atero dhako dala. Ere kaka romo ni jaoda dak gi minwa. Dawa kacha chande. Nitiere mon yawuowi moko ma ok ochiwo luor. Nitiere mon yawuowi moko mochiwo luor ne dagi. Nitiere mon yawuowi moko matido ne dagi. Nitiere mon yawuowi moko itere dala une to ng'ise nyadi tere ng'owa oda. Koro mene gitime kaendi. Ka in nyadendi mokendi, aparo ni danu sami dhi tedo kacha. Macha en kaka mamau. Chalo kaka koro minu. Macha en kaka minu nikech adier meru iwe kumoro nono, samoro iwuok kata mana sori, tiwuokri dhi tedo kono piny moro nono, iwinjo. Ng'ama ni kodi machiegni kama nyalo konyi kaka meru en mana koro wuon jaodi ni. Koro onego bed ni dak mana kode kaka mamau nyalo dak kode. Mang'iso niya, en adier ni samoro mae dak kode biro bedo matek nikech ma ng'ama kok ichako dak ok idonge lwete. Tiende ni chako dak kode ka iduong' to en bedo ng'ama ng'ongo. Koro in imiyo mana luoro ma kor ka kor. Dak samoro bedo matek nikech iyudo ka dema samoro wadhi dak gogi. Gin kod chunje moko mang'eny manyalo miyo in ng'ama onyuom kanyo samoro inyalo gombo mondo iwuogi. Adwa ng'iso nyadendi modonje keny ni gik ma daw wacho kata kapo ni ok odwari mago gik ma jobet ga. Chunyi onego bed ni yombo gi kailago. Ma kata ka samoro idwa no kodi wach. Bed ng'at moro ma iwuok kata kanyo mondo kik achaya moro mar duokruok kod danu bede cha. Bede kindu kode. Biro miyo samoro kane en ng'ama winjre gi wuode cha. To wuode cha biro kawo gini to donjo to kas koro ibende chalo gimoro nono nikech kowinje to udhi chwanyu. Koro itemo avoid gi kailago. Kamano. Orombe ni othegore gi samoro donjo dala ma samoro dayo ralep. To pogore kode kata seche moko owene thuolo mondo othegre gi weche go eki mag duokruok e kinde gi dagi. Erokamano ahinya. Nitiere bende kaka isewacho kanyo ni deye mar olep. Mano endi samoro osemedo kanyo endi ketho keny kanyo. Pod en dak achana kaendi. Ang'o minyalo nyiso deye ma samoro wuoyo gi nyithindgi ma yawuowi kosekendo to ng'isi ni nyako mikendo ni endi ok ane ka bende mora otino nyathina. Degi seche moko osemedo ka miyo keny kethore. Inyalo ng'isogi nang'o nikech samoro akendo to minwa dhi ng'iso na Jwang Junior nyako mibiro go kae ni en kaka nene ok oromo kodi, waseng'iyo kanyo nonro mare, sombi ok bernwa, waseng'iyo kanyo kumoa jonyuolne kata chande timbegi ok beyo. Ang'o minyalo ng'iso deye ma kamagi?
Kawuoyo kod de onego bed ni odhi adhiya mos, onego gidhi mos. Gimomiyo nyaka gidhi mos e keny ok dwar somo. Keny ok dwar somo makata in gi certificate ka ok ing'eyo kaka onego bed ni ibet e keny dhi muomi nyaka gi degree. Koro onego bed ni dau rwaka chi wuode maber ma wuode okelono. Orwake to oneno kaka gidak. Ka pek moro nitie, tiluongo wuodi kod chiegeno, tiketogi piny. Ting'ise ni ma gi ma gi ma. Ok berna. Tim kama kama gima. En janyuol maduong', Dani en janyuol maduong', yani tiende ni joge ni buoye. En mong'iso gi yo monego bed ni giluwo. Ok apar ka ng'ama wendo ma koko donjo onego bed ni owacho rach ne kata gi sombe kata nok ondisore. Mano ok onego bed ni dayo neno nikech en adier ni wuode to osehero gima ok odwar no. Kamano. Koro en onego bed ni opuonjo gi mana kaka onego bed ni gibet e kenyno, mana kaka ebe notimo mare mochopo kamochope no endo. Kamano. Erokamano ahinya jawinjo mara, penjo ma koro adwaro ni mondo atiek godo kaendi, kata kapok watieko aneno ka nyaka sa dhi kanyo ni malit matamre gi nono. Doro, en ni bende weche mag higa osemiyo keny okethore. Nyocha kendo to nokang'iyo higa kadhi gi nyako ni dala, to dala ng'isa ni nyako ni duong'na nyaka wera kode. Ang'o minyalo wacho kama? Erokamano Ajwang'. Korka higa koni to iyudo ka tinde ok ging'i higa ahinya. Ok ging'i higa ahinya. Tiende ni keny masani tinde ok ng'i higa ahinya. Ok ging'i higa ahinya. Tiende ni sani gimanyo joma tindo kata samoro ng'ato dhi ne ng'ama duong'. Mana kaka iwacho kata nitiere joma chuo moko matinde mono keto gitimre nade? Gidak go ni koro pidhe. Iyudo ka ji mang'eny, oganda mang'eny osehero gik mayuere, yani gik madhi mayom. Ok odwar tich matek. Koro iyudo ka samo kawo ng'ama duong' kodhi go dala to joka dhi kwede tendo ok odhi tamore nikech en ber mondo timo nade? Moyudo kanyo. Koro weyo biro bedo ne matek. Koro iyudo ka Raila ne osebedo koseketho pinywa ni kabisa. Nyidendi mang'eny monego bed ni koro kama onego bed ni obete nafas koro timo nade? Ikawo gi ng'ama ok owinjore. To mano pod ok anyal wacho ni rach nikech joma oseherore ano ni berabera mondo wegi gitem herano ka ginyalo time. Kamano. Thumono ero ni hera remo. En remo ma kata koro iduong' kata tin ok odwa ng'eyo ni iduong' kata tin. Nitie nyidendi moko ma bende odongo e town ka. Gidongo Kisumu, gidongo Nairobi, gidongo Mombasa. En gima ne tie odongo e town. Okia weche mag puodho. Kodhi dala otere mondo dagi kuom muda mo matin, iyudo ka chamo chonyruok wuoke nikech ok ong'eyo gimoro ombe notimo. De samo wacho ni nyathina ni ok ni nyako ma yom kabisa. To jogi to herore kendo gisedak kuom muda moro samoro giyudo nyathi. Ang'o minyalo wuoyo, inyalo ng'iso dayo mondo ong'e ni samoro ng'ani endi nokodak dala. Keny berabera to en mani ng'ani kung'iyo gi tije gi eki. Ok apar ka in dhako inyalo bedo abeda ni yom. Kanyo to kata nanyalo dok ne dayo kata kok an dayo. Nikech ng'ama dhako kokendi nyaki riri. Changamka. Nyaki riri kata kane ok idak e dala. Nitie gik moko ma ji puonjore e wi dongo ka. Kata gik moko machalo ka omoloni. Tinga lo e besen ni ma gima ok en gima tek. Ka in nyako motegno maber to iki bende oromo maber to weight biting'e ngimani ka. Ang'o ma moni dhi konya dak kata kong'isi ni chi wuoda wadhi waomo wuoyo kama. Mano gima moro moko onego bed ni teri ne skul. Omiyo ka in ng'ama dhako mokendi, nitie gik moko mikona kona daw ni Dani anto magi mae nok watim ga koro kuchicho. Lakini kaka utime ko ipuonjo kata dhi ndalo ni kata mana puodho ka jomoko ko ng'en gima ndalo en. En gima udhi adhi tipuonjo anyalo go matin kaka medo goyo kaka timna nade? Amedo ng'eyo. Ok ibed abeda kacha ni an akia pur nok pur ka. Mano kaka dichuo ng'isi ko nego bed ni dhi e puodho to dichuogno hinyi nikech sama koro bro nindo ko weyi to dawnu be koro onge daw mano nyalo konyi ni in gi tich matek nikech in gi puodho tikia puro. Samoro in ng'ama bende ok ti ok nyal kata keto jorake ndalo mari cha. Koro chuno ni in kod nikech chiemo dhi chandi nyithindo bende weigo ka. Koro ber ka ikia gik moko tipuonjori apuonjo kibede kanyo ni koro ibet kaka maisha masani nyiri matindo dwaro ni en odhi no bet. Tibet tibro hinyori. Kibet idhi hinyori. Sama kidwa ng'e hinyruok no ka jaodi onindo bo weyi tibro no ka koro in god pek. Kamel kabisa. Kata ng'ama bro konyi seche go. Onge. Didong kendi. Kendi. Erokamano nyawinyo mara pod en chino ni endi mar dak achana wamedo kolo kanyo endi go ikanya samoro nyalo miyo keny samoro kethore kanyo endi jawinjo mara bende motelo ni wasilosi weche mag simu wasewuoyo weche mang'eny ahinya kanyo endi ka bende pok atieko Dorothy. Adwaro ni mondo wachak walerie weche moko kuom point ma kelo chande mar yom mar ng'ato. Nitiere weche moko ma samoro osebiro gi technology mar samoro washing machine, an gi washing machine, ikaso ndiko jatich. Samoro miyo dhako ok bed mong'eyo gik mang'eny nikech jatich timo mang'eny. Jatich donge nyathi, jatich luoko, jatich keto ot bedo maler. Washing machine nitie nyalo luok godo. Chieng' moro ka seche moko
finance odok piny, weche mag omenda odok piny e od niendi, to pek bedo e kendo samoro nyalo fwenyo samoro weakness mar dhako niendi nikech pesa onge, okia luoko, okia tedo, nikech ne ong'iyo kuom gik mitimone ka. Kamano. Ang'o minyalo wacho negi? Aparo ni sani to ngima ber nikech gik mang'eny, jolony okelo gik mang'eny mwakonyore e udi. Iyudo kata ka luoko tinde ok waluoki, kokwa wapidho maber ma king'iyo kokwa to kokwa ni ipenjori ni to otiyo nade. Mano to ok rach, ngima ber ka ng'ato dak kaka ohero nikech pesa mare. To aparo ni sama an kod jatich e oda, abende ok ni otimona gigo ni ok anyal timo. Samoro nitiere dich moro mamaki momikete e odi ka. To ber ka ibende samoro ikawo thuoloni, kaka ing'ama miyo, iluoko ne jaodi lepe, igoyo pas, iluoko ot maler, miyo kata jatich bende duore wacho ni to kara jatenda ni, kara gini otimo mana maler kama. Ebe koro kodak kodi, to medo timo gicha maler nikech ong'e maber nang'o. Dedos galo gik maler kata pas ko go to en kendo go kama iyudo kata ka samida kod obiro penjo ni atim na ma atimo nang'o openji nikech no ka imbe itimni nade ing'eyo to sami se bet ni ini beta ka ni duogo godhiambo ti wuok maonge gimoro amora ming'eyo jatij ni biro overtake kata mane odi ka onyalo overtake nikech samoro timo mang'eny kendo ng'eyo siri mag ot, ong'eyo kona ka kona mag ot, to ini beda ene motimo gigi koro ripo in bende ng'ama dhako oripo bende irianori irianori timo ma achiel ariyo adek samoro duogo sende ochiwo kata gokinyi kata chieng' ma en gi off ang'eni joma nigi jotije samoro gin gi off oyudo ka isetimo gimoro amora be iko kata en be kochung' to wadeni kar onego bed ni achiwo ga sama kamae, onego bed ni kara tire tedo kamae, kar onego bed ni kara gigi bedo kama, kara jatelo dwoga ni mondo gini ywe kamae. Koro odak kong'eyo ni kara indike to kara ibende gigi timni nade ing'eyo. Kik wadaga uru ni wadak jowadwa ni pesa nitie ni koro suore. Pek nyalo bedo mbele, samoro tiji nyalo kethore, ionge pesa mindiko jatich, ibiro timo nyithindo in godo, ng'abro dhi omo nyithindo e skul. Koro ibiro dhi mana kendi kaka nokida wuotho cha, chuni ni koro nyaka iwuoth. Koro wapuonjre uru timo gik moko kata ka wan gi jatich, dak kod jatich mondo ng'e ni ibende gigo inyalo timo. Imbe gigi inyalo timo. Kamano. Erokamano ahinya. Kapok watieko penjo mogik kadonjo weche mag mbui, era ma bende wayudo e mbui kaendi, iyudo ka samoro na yudo nyadendi moro ma bende omako wang'a, samoro oketo kanyo endi picha mok mare. To wang'a dhi aloso kode ma samoro wacho nyore ma bende odok e wi chonge, wacho ni Ajang Junior en kamano. Bang'e kasedhi maromo kode, taromo gi machielo. To samoro nikech nitie singruok moko mane waseketo, tuna nakawe. To maendi an kelo yorok chien kocha chande, ma samoro keny ni biro dhi mapodhi. In mana nyathi mana yudo e mbui ni endi. In mana dhako mana romo godo e Facebook ni. In mana dichuo mana yudo kia ni kanye ni. Ang'o minyalo nyiso joma kamagi eki? Oromo gi tim nang'o mondo samoro keny gi obed maber? Aparo ni ok aseng'eyo, but anyalo wacho ni e mbui kanyo be inyalo mana yudo ng'at makare minyalo bet godo. To sami romo kod nyadendi kata iromo kod kata jaodi kata dichuo moro e mbui kae, tiende ni ubiro wuoyo buchop kama uchiworu kod namba, dong ubiro miyoru namba kae. Sami sekawo namba nyawadu, ubiro dhi wacho ni wadwa wuoyo e WhatsApp, kata WhatsApp apa ni en gima ji te ong'eyo. Tiende ni en gima inyalo kata video call ng'ato. Inyalo goyo call ma unenoru. Inyalo go simu to ng'ata neni to ng'ani neni. Go simu na ilano kapok iromo kod ng'ata mondo ing'e to picha mo oket kacha ochal na gi ng'ama neno ni kapok idhi romo gi ng'ata cha mondo mae kik dhi timre mbele kacha. Kadi pro nyata amre na video call kadwa. Kota moni video call mano gima onego dhi mbele. An ka korano ni mano gima onego iwawe nikech kopo ne oneni bi ber ne ibeni nene onego beno yieni mani nikech oseyie kodi. Maka pek nitiere to tende ni owuondi ing'e dak idhi romo ng'ama dicho madone chal gi don ng'ama nyako nikech en adier ni nitie joma chuo madone chalo ka don ng'ama miyo. Ng'iso nitie joma chuo bende matiyo kod joma chuo wetegi mondo giyude ber moro. Kamano. Koro dwaro ni ng'ano bera ka ugo simu tinene to neni. Koro idhi romo gi ng'ama at least isenene maber bere. Kamano. Mane kaka paro nego bino timore. Pero kamano anya Dorothy kuom bende mola je kaendi mondo bende puonjo oganda luo kotenore gi chike go iki mag dak mag keny manyasani endi koting'o koda kamago iki mamiyo samoro wapodhi e tem kendo bende keny magwa kethore e kanyo endi. Wach mogik ma bende nyalo ego jowinjo magwa ing'isogi ni tang'o moro bende gitimo e keny. Gima dawat ne jowinjo ni wabeduru jok marito keny ma wantiere. Weche matindo tindo maga winjo ng'ane owacho kia one onyisi kama gika ilago werego uru. Beduru joma rito keny margi. Nikech nitiere ng'at moro ma samoro ne ok udak maber to dwaro mondo keth ber ma oneno e odu kanyo. Samoro ni ng'ama osebedo ka gombo jaodi ni, samoro ni ng'ama obedo ka gombo dichuo kata mari midak godo ni. Obobiro ni gi weche mang'eny mondo keth keny ni.
koro weche mang'eny mag awinjo goluru i keny. Gik matindo tindo mana kaka wasewacho mag simu gi were go uru. To moloyo gima duong' maber maloyo keny ka en luoro wach Nyasaye kod hero Nyasaye. Luoro wach Nyasaye kod hero wach Nyasaye. Kiketo e keny to keny mari biro dhi maber kabisa. Erokamano ahinya Doro kanyo endi. Kaka isewinjo no endi mano Nyakach Kadianga ma bende nigi lony mar yie weche go mag dak masani endi kaka bende osemolo ka endi e J Media mondo yangna mathoth kotenore kanyo endi gi dak masani endi gik manyalo miyo samoro wapodhi kendo bende keny marwa kethre e kanyo endi. Dakika achiel kende why most jogo eki ma samoro miyo luor ahinya chiedo ni endi. An gi ji mang'eny manyalo fwayo negi to ok abi luongo nying ji mang'eny tagombo ni ji te duto ma obro nena kata manena kod sani mondo okaw mos nyanya kato eru kabisa. Erokamano ahinya kanyo ji mara wasechopo ka en giko machino ni bende okelni ka en kod Ajwang' Junior kacho bende gi Dorothi Nyakach Kadianga kanyo endi chieng' tich ang'wen kata tich ang'wen ma endi biro ni kanyo endi mondo opuonj kaka nyalo dak kanyo endi e odi kanyo endi orom kanyo endi tich ang'wen manyien. Erokamano.